Kuom medo kete Ramogi TV e chenro mar Ang'icholo. Wadhi nyime en ni jotend kweth mag Azimio kotelni kod jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kod jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa omedo seyo piny owacho kuom osuru ma ijuogo jopiny. Kane giloso e boma ma Nyamira e chenro mar yawo apisi duond bura mar Wiper e gwenge mag Tete. Jotelogo wacho ni piny owacho oserem tieko pek mar ngima ka bende giseyo osuru mar udi ma nengogi yot ne oganda jo Kenya maonge tije kaka jo bodaboda. Gimedo bende seyo piny owacho kuom medruok mwandu mabandi e pacho ka kaka mbolea kod rem chopo omenda mag somo ne skunde. Kenya imekuwa nchi ya utoaji tu kodi, yaani hakuna nchi nyingine duniani ambayo inavamiwa na ushuru kama Kenya. Lakini mambo ni matatu: ushukishe ushuru pamoja na gharama ya maisha, kwa sababu hata dola imeimarika, kwa sababu mafuta, bei ya mafuta katika soko la dunia imeshuka chini. Lakini hizi wanaleta mbolea, zingine wanauza mawe wakisema ni mbolea. Na sasa madaktari wako kule Nairobi, wako kwa mgomo, badala ya wakuje hapa Nyamira, wakuje Kisii watibu watu wetu. Haiwezekani useme hauna pesa ya daktari na unapeana pesa marafiki zako walianguka kura, umewapa nafasi kuwa CSS. Wewe ni ungwana kweli watu wa Kisii? Ukipata nafasi tafadhali tuulizie ikiwa shamba ni ya serikali inatolewa bure na pesa hizo zenye zinaenda kujenga hiyo nyumba ni sisi wa, maafisa wa serikali tunakatwa. Na mbona basi mama mboga tena anaenda kuambiwa atafute 4,500,000 kwenda kuuziwa hiyo nyumba? Na kama kwa kweli zilikuwa za asela na hawa watu wetu mama mboga, mbona tena tuende kuuziwa kwa bei ghali?